Nene go bedni Nyasaye timo ni ande. Koro gik moko ke chiemo te manie piny ni mineno dhano chamo ga to yieng'no. Ni koro Nyasaye odhi oloko ni ande. Ni kare nochwe chiemo ni ande. Ni koro ok cham chiemo ni muonyo. Gik moko te nyama. Ni koro onge gimibang'o. Onge gimibang'o ni bang'e ang'owa. Kata gimimadho. Gimimadho be onge. Inyamo gik moko te. Koro picha ng'ato nyalo nyamo. Ipo winyo kaka ng'ato ka koro chiemo ma kata pok winyo kata ka ng'ato nyamo kuon gi alot kata nyamo kuon gi rech kaito nyamo nindo. Ndalo moko to nawinjo ka ng'ato ng'isa ni odhi nyame kuon gi ring'o. To nyamo pinjani. Kaito nyame soda matin. So koa kanyo to nyame nindo. To pare ni kendo mane ngima maber ma ng'ato nyalo dago. Dog ipo winyo ga ni ng'ane chamo gik michamo winjo mane ng'ane chamo wiya. Ichamo wiya mondo mi kuri pim wiya. Balendo. Kore pana vudo. Kono mana do. Kaje tiwaje die. To dokonyo dhano. Dokonyo dhano. Gik michamo dog winjo kata ka gimoro wiye niya. Jasiasa no osechamo pesa wa osechamo constituency ni maber to. Koro gik michamo go gin gik maricho. To koro kata nyako ka chamo wiyi. Ato kare hero nyako no owuon nyako mano kuongo bire peny ka donge no chamo lendo. Kata ka gimoro chami. Ka gimoro chami. To kata ka koyo chami bit koyo se chami. To piny. Nitie ng'at moro ma koro biro nyisi niya. Gimoro chama piny. Gimoro chama piny. Chama piny ya ka. Kamae. Dikoro nyamo. Dikoro nyamo giminyamo to nyaka rum peyo. Donge no ka gik moko te minyamo dong rum pe. Niang, balagam nyamo piyo. Mano moro no be. Anji samoro manyamo ga nyaka maembe. Di maembe moko put maembe ko kata nyamo nyama. Kada ng'ano nase jago nyaka gigir kek cha. Kase chamo kek kol ka nyamo otase na. Kol ka nyame pi kata mana nikech koro riyo enga moka nyamo. Yulo tas to kone ga nyamo. Otas ki ga nyam nango. To yini dokonyo ji de koro ni nyamo chiemo moro amora timo imonyo mana mit. Teng'udho gik mo takataka go. Ndago edi koro joko piel. Tida piel ang'o? Tidi koro joko piel. Ini koro ji laya. Koro laya. To kare layo to onego bed ni duoke gine bwana. Layo karo onego pogre gi kamikete. Oket ni ji nyalo ga layo kata sing. Adi koro layo to ng'ato dhi layo chona. Onge tiende. Midhi mana ka koro layo ilayo ga idhi layo kamoro molil. Kama onego bed ni piele apiela. Lach to onego kere ni kata kiyudo kombe moro. Dhok ni koro kombe ne michaki metho kare kawe kaka nineno kasuku moro mineno ni ga ot kanyo buo komo no. Mineno luor ga chungo tieno nikech chowni mabor to karu kanyo berach. Kaki nini layo ga kasuku. Ano kalaga kasuku. Pokena bwana dogine mana yudi kasuku mara mayolo kore. Majabese. Ma ini layo bese. Aluoko maler bok di fuwa. Batitemo ga. Bwana in. Tani ngene chon nange kani ani koro layo ni. Emane kama kata dongi nyalo wacho ni layo. Talayo. Mana kanya kabede wada. Mana mayo. Kaka nang'eyo.